Pinje mag Afrika kamoting'o Kenya ochako yudo ng'ikruok maduong' e chenro mage tok piny owacho mar Amerika chungo kony ne riwruoge moyo 60 kamoting'o 31 mag riwruok mag pinje kata United Nations kod 35 mamoko. Kaluwore kod jatend piny Amerika Donald Trump, chenro mag riwruoge gi ok kony piny Amerika e bwo chenro mar dhialo pinyno kod dwache. Kama kama nyalo biro thiro chenro mag Kenya ahinya e weche mag rito alwora, ohala kod chenro makonyo oganda mang'aw. Simfros Okinda nigi ler. Higa achiel tok piny mar Amerika chungo chenro mag kony e bwo riwruok mar USAID, kalama chako lware chenro mag riwruoge mamoko 66 mag pinje, kamoting'o 31 mag riwruoge mag pinje kata United Nations kod mamoko 35. Chikno manyogoe kogno nyoro kod jatend piny mar Amerika Donald Trump lero ni chenro makamago ketho osuru mag jopiny Amerika ka tije magitiyo to kony pinyno. Kata bedo ni en okang' ma jolony wacho ni dhi kelo lokruok maduong' e winjruok e kind piny Amerika kod pinje mamoko, piny Kenya wachore ni biro yudo wich bar maduong' ahinya e weche motenore kod rito alwora, timo ohala to kod konyo ngima oganda mang'aw. Moko kuom riwruoge ma chenro mag koro chungi oting'o UN Framework Convention on Climate Change, riwruok madite chuny romo mag rango chenro mag rito alwora e piny ngima. Machielo en UN Population Fund, masiro chenro mag nyodo to kod mago mag kit chwech. Machielo en mano mar UN Democracy Fund, masiro chenro mag demokrasia. Commission mochung'ne nyayo kwe kata Peace Building Commission ewi kwe kod arita bende chung' chenro mage. International Trade Center mochung'ne rido chenro mag ohala, mano bende chenro mage koro chungi, ka chenro mag keyo pi kod teko bende ok odong' chien tok chungi chenro mag UN Water kod UN Energy. Riwruoge mamoko ma gin mag UN ma bende chung chenro mage oting'o mano mang'iyo lokruok e chal kor lwasi e kind pinje miluongo ni Intergovernmental Panel on Climate Change. Machielo en mochung'ne teko maler kata International Renewable Energy Agency, International Solar Alliance, duol majiwo kedo kod njore kata Global Counter-Terrorism Forum, Global Forum on Migration and Development, Education Cannot Wait, Commission for Environmental Cooperation e kin mamoko. Bedo ni Amerika e jakony maduong' machiwo omenda ne riwruogegi, e thuolo machuok mabiro apise mag UN idhi lor, kaluwore ni nitiere ni kwan mamalo mar oganda jo Kenya dhi wito tijegi. Simfros Okinda, Ramogi TV.